Easter, ma en sirkal mwaneno kanyo ka nitiere kod telo man ten migepe ma thothgi gin josiasa. Kete kama chalo nade jatend piny Kenya? E kinde mwaneno ka jal mochung' ne arita kwe pacho ka, Kithure Kindiki, ne en jal mane nitiere e opara manyime mar bedo jalupne e ng'wech mar bedo tend mar yudo lemono mano mar tend piny Kenya e yiero mokalo. Kaachiel koda ka jal machielo mano bano piende mar duond bura mare Moses Kuria, ma bende nitie kacha e migawono mag wechego mag ohala kod dongruok mag kembe. E kind jotelo mamoko mantiere kar ka, gavana machon mano ma Kwale, ineno kacha Salim Mvurya sani ochung'ne kacha wechego mago mag blue economy. Ineno jasiasa machielo Eliud Owalo koro sani jatend migawo mochung' ne wechego mag tudruok kata mag lony manyasani. Magi josiasa. Kimulo achiel ma igolo oko. Poni wadok neno gima ne timore e kinde machon, kendo magi be waseneno kata ka timore, kendo nyalo bedo ni kelo achiedh nade mage, kata en bende jatend piny Kenya masani William Ruto e kinde mane en kacha kaka jatend migawo e sirkal mano mar barwa bar kane ochung' ne kacha wechego mag pur, odhi kacha e wechego mag somo. Inyalo rango ni gik matimore kimulo jasiasa mantiere e tend migawo nyalo kelo ni paro machalo nade. Mano kelo e wach mar public confidence. E kinde ma koro iseketo koki e orak ni mae e gimoro madani mondo ochop kare. Bende odhi nyalore ka in gi cabinet ma thothgi gin josiasa? Omulgi e yo mane mondo mi jopiny one ni otiyo? E siasa kae josiasa bende ong'iyo ni e siasa samoro iyudo bende samoro lal. Mano jasiasa ong'eyo. Ma kanoketi kanyo ka jasiasa, onego bed ni jasiasa onego bed ni ong'eyo ni noketi kamoro to koketi kamoro onego iti ni jopiny. Nikech kata kanoyieri mondo itim gimoro kuma ne oyieri, wawach ni kata in MP, kata in MCA, kata kanyo onego iti ni japiny. To koro ka in jasiasa momi thuolo mondo otem mondo oti, mondo itim gima onego nitim kata ka in jasiasa to ok inyal. Kata josiasa kae jopiny bende nitiere gi gimoro miluongo ni recall clause. Igoli nikech ok inyal. Ma jopiny ka riek kabisa, ng'at mok ti ni ka en jasiasa e piny tiduogo. Mano clause mantiere e constitution marwa. Ma wabo neno ka jok moko mok ti ni ji ibogol gi jopiny ka jopiny riek mondo ogol ng'at mok dwa tich nikech nokete kanyo mondo oti. Koro ka in jasiasa, e siasa kae onego ing'e ni ki ok iti ni jobi, inyalo bedo ni inyalo lose ama inyalo bedo ni en gain. En gain mari nomiyi kanyo mondo item mondo itim gimoro madhi konyo siasa manuwacho ni udhi timo mondo otim maber. To ka in jasiasa to in miketho manifesto mari nikech manifesto mari en ma itayogo japiny. To kok inyal timo manifesto mari ka jasiasa to ibo goyi gi jopiny nikech jopiny bo wacho ni niwachonwa ni idhi timo ma e odiochieng' kama, idhi timo ma odiochieng' kama. So gima paro ni jatelo wacho ni nowacho manifesto. To manifesto ni ne giriwre ma gisingo ni gidhi konyo jopiny. To ka jasiasa ok nyal timo gino, onego owuog mondo owe josiasa wetegi moko ka ochuno ni nyaka obed jasiasa mondo otim. To ka in jasiasa malong'o, puonj bende ng'ato onego bed ni winjo. Nikech kata josiasa itero ga mondo min gi tiegruok matin. To kok inyal tiegri matin, tiwuok kata e county governments. Jok moko bende nitie mantiere josiasa nikech josiasa nitiere gi influence. To josiasa onego bed ni ong'eyo niya, gik ma itimo no, jopiny ema nogoni kura mondo itim. To kok inyal timo, jopiny bende wacho niya, oduogi mondo iwe thuolo ni ng'at manyalo timo nikech magi e siasa. Koro josiasa go ka gintiere kanyo, ok gigo siasa kanyo. Onego bed ni gitiyo. To ka gidwa go siasa, gigo siasa oko mondo jok manyalo tiyo ni jopiny oti. Erokamano Easter. Nyakwar Ramogi Ojwang', kama nitie sani, piny Kenya nyalo bedo kata ni en kaka kambi.